ma Abdul Swamad nobiro, Simba obiro, deputy Ososi kende mane onge. To Ososi no bende pod nwamiye mana thuolo nwaparo no nyalo biro. To kaka neno piny dhini, samoro ka ok obiro to en be kalno ibiro mana kete ng'ato. To nyicho se miye thuolo mondo koneno kaber to en bende duogi. Wan party wani ok riembe ng'ato. Kata dongijo kata ka osiepna ne wacho ni ok onyal wuok nyaka yiero bi. Tiende ni ena ka ng'ama riembe onge, pache bende ogolo agola kaka ogolo pache no, nikech mane demokrasia mwadwaro e party wa. Omiyo wan wacho ni kane gidhi Kisumu, Kisumu en dala gi, Kisumu be dala jothurwa ohero winjo wach mar siasa. Kata ine masani wuok idhi Kisumu sani, ikone jo Kisumu ni di wacho siasa, idhi yudo ji nikech jothurwa ohero wach siasa. Karoli gin kata kochako dok kendo, idok mana rwakgi kaka norwakgi cha. To Linda Ground bende kadhi, to gin bende idhi mana rwakgi nikech jothurwa ohero winjo wach siasa. To wach mar ni sponsor jogo no neno ni gionde ground no, mano wach maonge. Nikech kwadhi Kisumu, mane wadhi mokwongo, ni neno bende kaka norwako buru chieng' mane okwongo wuotho Kisumu, kaka ne ji wuotho kode kwa Kondele nyaka piny. Omiyo tarik 31 kendo jo Linda Ground, an bende an mana kanyo, wabro dhi Kisumu. Kendo wadhi en mana wach mar lando wach party mar ODM. Jogi bing'enyi ODM ma ineno Linda Mwananchi gote. Ena jo branch mar ODM. Tine ni ODM ni be magi chiemo go. Ok ginyal wuoke. Ma e nying ma e koti magirwako momiyo gidhicha. De ni ODM en party ma rach. De gisewuok. To ging'eyo value mar ODM. Onge ng'ama dweno wuogi nyaka 2027. Tiene ni magi be mana jao pod ntiere kanyo ma giwacho mana wach chama mar ODM. To gima nyaka koni usipe ni wan kaka koro an aja Kibira sponsor waonge. An ka wuok na dhi rally ta wuok awuoka kaka an. Mwalimu Peter bende paro ni in kaka jatelo moyier unyasiemo jatelo moyier wadu e yo machal nade nikech sani en camp maru mano kopore gi camp mar Karoli mano wach mana tande wach county ma Kisumu. Kisumu en county morwako Uganda duto. Jo Siaya ni Kisumu kacha, jo Mabe ni Kisumu, jo Migori ni Kisumu. Wach makamata ni jotelo mamoko ma ok subscribe e wachu kaka jo ODM ma yiemo wacho kanyo mag jo ground onego lao ng'amo biro uso ajenda mopogore onego time yo machal nade. Gimi neno kamano ok en gimoro manyalo chiero lwenje moko manono kata matindo mano matimore counties wa makaluo. Aparo ni mistake. Wach mane jaod bura no wacho ok ber nikech wan kaka oganda ka ng'ato biro Kisumu onge ng'ama ilawo. Wawene thuolo mondo dhi owach mana sera neno. Wan ok wadwar ni ka ng'ato biro dala wa Kisumu to ni ilawo. Wan bende kinanene social media ka jo Kisumu wacho ni wan ba kidini waweyo. Ne gimiyo igero go affordable housing.